ni neno ka ji temo solore ni achiel kuom gik ma wathiro wach mar tich moro amora mondo kik timre. To koro ibiro penjori kendo ni ang'o momiyo nyaka wadhi e ondamo machalo kamano. Nikech ka ng'isi ni joma ne kedo ne multi party no kedo ne higa mar 90. Sani en mana 10 kaka ne gikedo ne multi party. Duond buche osebedo mathoth mana kama ne masino ng'adago seche ka. Yes. Kendo duond buche osenyuol, loch gwenge osenyuol, makoro sani ji nyalo timo maendeleo kata dongruok magi e kor gwengegi. Kendo king'iyo kata mana tudruok mar joked ratiro mar oganda gi riwruoge ma ok mag sirikal bende sani osebedo mathoth kendo obedo gi duol ma ginyalo penje penjo, ginyalo wacho gimoro karach. Nitiere fwambo oseyaw ne malach ka kopogore kinde machon ma bende samoro od fwambo ne en mana achiel. Koro aparo ni okenge manogo kochakore higa mar 90 gin okenge ma wanyalo pamo negi. To okenge ka nogogi tino ka giko ne wadugo wachopo mo bedo gi katiba mar mana osidhi gi jopiny higa mag 2010. Okay. Ma katiba makoro sani tayo wa momiwa thuolo malach manyalo timo gik mwatimo giendi. To katiba achiel ni en kod chikege. Fuon chik mar 37 ma bende miyo jopiny thuolo mar ni ginyalo golo duondgi oko kendo magi ng'any kendo magi giwach weche kapo ni nitie gima ok morgi. To katiba achiel no kata bed notimo kamano, ng'in katiba to en buk malach. Kae to iduogo ibedo piny tichaki kolo iye tiloso chike moko matindo makoro tayo chendo makagi kacha mapile ka pile. Bad migawo mar obila nitiere kod chike mataye. Kendo king'iyo katiba ni kata obedo ni ochiw thuolo ne jopiny mar ng'anyo mana ka jona jai wacho cha to pod nitiere gikone gi kiewo kama owinjore bed ni ng'anyo tichope. Owinjore bed ni kaponi ni wuok ni dhi ng'anyo tidhi sadi tidhi kama nade to bilo bed nitie kod ng'eyo e wacho nogo. King'iyo barua mano ndiki kod OCS ma Central Mombasa mano Sylvester Wambua. Kano duoko ja Kenya manyicha ne ochwalo kwayo mar mondo mi gibag ng'anyo mar Sabasaba. Yes. Mombasa, Mombasa. Mano jago miluongo ni Bradley Ouna. Ma en ja Kenya. Ndiko ne tesel mar obila ko wacho ni ruaher mar bago ng'anyo. Ng'anyo margi ne gidhi bago Mwembe Tayari kendo magichwe gichop nyaka Uru Gardens Mombasa. Okay. To mak mana ni kaluwore kod report ni kisomo barua mano ndik kod OCS ni kisome gi dho ngere wacho ni these officers declined and cancels the request for security reasons. The intelligence so far gathered indicate that goons with criminal motives intend to hijack the process to cause anarchy, mayhem and looting. So in the interest of peace and stability of this coastal tourist town, we found that it is not advisable for you to hold the procession for security reasons stated above. Koro tij police en ang'o? Dong tij police ne en marito jo ng'anyo go. Kiwinjo gima